Bobu bende noyudo nochiel koda magina en bende aparo ne en mana wach ma bende nyalo wacho nikech koro achiel kuom joneno magwa bende oselose. Ya achiel mokwongo wa orumos makende ne okil chalo Mbobu mane chal ma jomoko mane ni e apiko oluwo modhi onego kama but kamodake Karen. Wach mar nek mawuok e yore mag jok maringo gapiko oko ango timore ne Mbobu kende. Inyalo paro ni jo Kasipul nowito MP margi dweche makoro niang' mokalo. MP makoro achiel kuom yiero midhi tim Banisa. Ing'eni nogwe gi japiko South B, South C. South C. Tiyudo ni magi timore nekech chike monego bed ni sirikal keto mondo ota jo apiko. Jo siasa, thoth gi jo siasa okosebedo gi chir. Machiegni ni nyicha Senator mar Kakamega County Boni Alwale nokelo chik maber kabisa. Mane dwaro ni japiko ka japiko bed gi tracker manyalo nyiso ni sama kama ne en kanye. Nikech achiel kuom gik news manyokel gi Royal Media Citizen TV nyoro wacho ni jo apiko gi ni koyudo ajali ma samoro nyalo timore kaka timore ndarni duto piny mangima. Ni to gin kibrit magisemanyo giwang'o mtoka. To wang'eyo ni japiko gi mokwongo thothgi ok ni waseyo gi nikech wan gi thuolo ni. But thothgi onge kata gi license, driving license, gi kia chik ndara. Kore neno riembo kamora amora Nairobi kati ng'eno osetim maber kabisa nikech king'iyo ndara ka ndara ibiro yudo ka lane moro nitie ogol laini maber to wenegi kamoro moromo gi ringe. Koro karingo kamano gin giwe kuno, gin gibiro ringe chuny ndara ka. Kati ng'eni chikwa mandara birach generally bang' tho Michuki kata wuok ne kaka minister mar transport. Chike manotemo keto miluongo ni Michuki rules. Sani jok maparo tin ahinya nikech onge ng'ama ng'iyo ni to chike go betiyo. Koro sirikal osebedo gi seyo nikech jo apiko gi yes gitiyo ga apiko gi mar bedo gi yuto and so on. But ok wanyal weji mariware apiko e yo manjore ni mondo ni nekech gikelo yuto ne jomiere gi. Mokwongo we need to protect them from themselves nikech gin giwegi ng'eni nitie almost hospital e Kenya ka nitie gi ward mar jo apiko. I think that's what mano ok gimo nego beni timore. Ok onego beni kar gero ward mar jo apiko kendo onego beni waket chik mondo hinyruok mawuok e yore mag wuotho ga apiko gi. Don't you check karamna paro mabende Boniface Alwale nokelo neno kaka koro kane jo apiko osego koko ting'eni ging'eny kata kuma noyiere cha. Koro en oparo ni gini nyalo mone dok e bede senate. Ing'eni mani luongo gi kisungu ni populism. Tiene ne we gimoro matimo gimoro marach dhi mbele nikech biro mi nying marach. And I think ni sirikal mamalo kod mag gwenge onego chuo kok gi piny mondo wach ni no ok wanyadhi mbele yo makama. Kisumu County ndalo moko County Assembly mokwongo nowuok odhi timo benchmarking Kigali. Ni ang'o momiyo Kigali yudo ni Rwanda kwa jumla oketo jo apiko rito chik kabisa. To ing'eni jo County Assembly wa Kisumu nodhi kucha kata gidwa rumo. Koro nwapenjore to ere tiende dhi timo benchmarking kaka inyalo kelo rito mag apiko to tamu orumo. The other objective margi ne nigi timo bonding. Kono wane to bonding motimo ko office ndalo mag office orumo gi. En bonding machal nade. Koro iro ni wach apiko ni en wach miwache kawuono, wache kinyi, wache kinyi, wache godhiambo. To atua okang' moro malong'o mikawo malong'o osebedo kaonge. Koro apani nekech gigi osebedo mang'eny ahinya kata achiel kuom jok motelo jatendwa mar aput mane olosni mar chulo jok ma ohinyore gi makao mutua chiemo nowacho ni apiko gi onego go marufuku. Kipenja tabiro nyisi ni mano would be too drastic.
jo apiko must be recognized as transporters, but nyaka gitie bwo chik morito. Bende wacho ga ni kudni achiel ema tori. Exactly. Iwacho ni mana matin kuom gibende makoro ketho sekta mar apiko. Exactly. Mabende